Nyakoro mgajwanga chenro makamano dhi nyime doho mano ma Kibra wantiere gi jafwambo marwa Cynthia Onyango mabende luonwa bura makamano ineno kanyo tipo mago mag wang' dede hema bende itimo negi nonro gi sane. Kuku mar wach makamano nyakoro mgajwanga wabiro bedo kwa winje kinde mabiro nyime. Kopogore gi mano en ni moko kuom jokanyo mago mag riwruok mar Linda Mwananchi mawuok e kaunti ma Bungoma owuok tung' mosu gi jowetegi mano mar duond buch UDA magiwacho ni goyo siasa marayany kendo buogo jatendegi ma en senator ma Nairobi Edwin Sifuna. Kagiloso e kaunti ma Bungoma johera mag Linda Mwananchi osingo mano marwako gi sironyo mano marwako jatendgi gi sironyo ne limbe mochane tim chintari 26 mar dweni. Bende gisimo mager joma negi paro mar rocho romono negi biro romo gi mok lwer. E kinde no bende negi sundo jotelo mawuok e duond buch UDA mondo ochop singo mane gichiwo ne jopiny kaka gero nderni moloyo goyo siasa mag akwede kod anjao. Tofauti sisi tumekuja hapa kusema kwamba tunakaribisha mtoto wetu na tuko tayari kumlinda na kukaa na yeye mpaka siku ya mwisho. Wale ambao mmejipanga kukuja kuvuruga mkutano wetu, tafadhali pia nyinyi mkwe mmejipanga vizuri kwa sababu pia sisi tumejipanga. Na wananchi wote ambao wako na imani na kijana yetu Sifuna, jitokeze kwa wingi, kujeni kwa pamoja, we embrace our own son. Na wewe kama unakula kwa Ruto, kula vizuri, ukule ukiangalia pingu. Pia Mheshimiwa Edwin Sifuna, tukiingia serikali yetu ukuja mapema kwa sababu sisi tutakuweka ndani. Whether you like it or not, this country must be rebuilt. And we don't have any other person who is going to do that except Edwin Watenya Sifuna. Please be guided that the president of the sixth president of this republic is none other than Edwin Watenya Sifuna. Ningalipenda kuambia timu ya Kenya Kwanza kiongozwa na Speaker Wetangula, Gavana Lusaka, Waluke na wenzao. Kitu wanatakana kuwa wanatufanyia, kuna MOU Wetangula alisign kutengeneza barabara Western yote. Watuambie hiyo MOU imefika wapi?